Jonyuol imedo kwa mondo kaw ting' mano mar nyithindo e kinde makoro yweyo mar dweche 2 chakore ayanga. Idwaro mondo kas kedo kod kong'o, yedhe mamero ji kaachiel kod iye moew mako gin moko kuom achiedhnade makelo luoro ahinya e gweng' ma Kisii, Nakuru kod gwenge mag Nam Chumbi. Jafwambo marwa Crispin Otieno miyowa ler ewi wachno. Ma e kaka nyasi ne timore skunde ma opogore e piny Kenya. Skunde koro olor ayanga kendo yweyo mar dweche 2 ne nyithindo manitie skunde ochakore. E kaunti ma Kisii, duol makedo kod yedhe kod kong'o moko puodhi Nakada medo chiwo siem ne jonyuol mondo chiw puonj makare ne nyithindgi. Pia wenzao wenye wanakutana nao waambiane. Tumeongea juu ya positive parenting. Tumeambia vile Biblia imesema juu ya ulevi na kutumia vilewa. Haya madawa ya kulevya, pombe haramu vimeharibu. Unakuta kwamba mtoto ameingia shule, karibu kando na shule kuna hayo madawa. Na tena katika njia za kuelekea mashule yetu unakuta watu wamefungua vioski hapo, wanauza vitu kama spirits, mawaini hapo. Kwa hivyo watoto wetu wanakwamia hapo. Ywak makamano bende ogol kod jopuonj, riwruoge mag piny owacho kaachiel kod jokanyo e kaunti ma Kisii. Let us not be absent parents. Let us not be absent parents, harsh parents. Let children find friends in us as parents, because when they find us as a friend, they'll be able to open up their hearts to us, and they go through challenges maybe at school, in the community. In the last 2 or 3 weeks, we've seen so many schoolgirls getting defiled, gang raped at home by close relatives. Incest has really gone high. Kuna watu wengi, wengine wana kidnap watoto, wale ambao wanahusika na usalama wafanye patrol kwa wingi. E kaunti ma Kilifi, jatend migawo mochung'ne jotij piny owacho kod kit chwech Aisha Jumwa sani ogoyo marufuku ne danje e kuonde liete mong'ere kaka disco matanga kaka achiel kuom yore mag thiro anjawo e kind nyithindo ma pod nitiere e skul. Mtoto wa chini ya miaka 18 akionekana kwa disco matanga, tunamshika ili mzazi wake akuje, tushike mzazi tuweke ndani. Jatend migawo no ne oloso e nyasi mar hingo ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag chwech kata 16 days of activism against gender-based violence. E kaunti ma Nakuru, ote pod ne en mana mano e seche mane woman rep ma Bungoma Catherine Wambilianga nolimo gwenge manjoro kama ne olose kod jonyuol e kindegi mag nyasi mag Christmas. Huwa naimiza watoto wetu, hasa watoto wasichana, tukifunga kwa muda mrefu watoto wakae nyumbani walindwe. Na pia tuhimize wazazi to take care of the children. They are coming to be with us for almost 2 months. Sio rahisi. Ni jambo la waongee na watoto wao, tuongee na watoto wetu ila tupunguze mambo za mimba za mapema. Gikone ikwayo jonyuol oti kanyakla kod sirikal kedo kod gigo manyalo rocho ngima nyithindo e kindegi. Crispin Otieno, Ramogi TV.